ing'eni siasa ka nitie gimoro miwacho ni dhano paro mana gi bunde, seche moko ok giparo ga gi wigi. Lakini gima nyalo kwayo jothurwa gi kata MCAs ma Migori gin gi qualities. Joma neno ja 11 ka gin joma serious. Moko osetie public service, moko osebedo clerks, moko are educationist. Giyier ng'ato achiel kuomgi manyalo tayo county ma Migori, assembly ma Migori very well. Lakini ng'ama yiero no, ing'eni koseyieri e seat, nitie obwongo kata rieko moro ma Nyasaye nomiyi kaka inyalo survive. Imbe kidhi adhiya kuro ni ino muga idwa gori gi everybody, you can't survive. Koro ng'at moyier kanyo no be nyaka ti gi pache ni an koro oseyier as speaker. Dynamics, political dynamics mage ma operate kama onego manyalo miya survive nyaka 2027. Koro ng'ama oseyier no, imbe nyaka koro ibed gi rieko ma Nyasaye omiyi ni inyalo balance political interest gi nang'o mondo ichopi 2027. Nikech joma iyiero gi also, ka gisedhi kuro to wigi wil ni nitie joma be nomiyo oyier gi kuro. Gichako operate independently, gichako timo this and that. And then kisebedo ng'ama leader, ng'ama otelo ne ji, nyaka consult, nyaka chik iti ni to party dwaro nang'o, nyaka chik iti ni to jopiny dwaro nang'o, nyaka chik iti ni to executive anyalo operate go nang'o. Ang'o monego be natimo a protect go jopiny to kotundo ka ere kama nyalo giri. Nikech politics is about interest. Kidhi ka ng'ama oseyier ichako timo gik moko ma nyalo hinyi gi jomoko, ing'eni koro be ok operate very well. Man ing'eni koro nyaka iti gi wisdom. Osemiyi seat, osemiyi kom, imbe koro nyaka iti gi wisdom kaka inyalo survive gi joma nitie kanyo. Otherwise politics ok inyal last, nikech en gima tek kendo en rough kendo en ok en kanisa. En kanisa ma ji goyo chonge wacho ni gini Maria Matakatifu min Nyasaye weno ka en gima rough. Mang'ama koro ka wang' giseyiero speaker kawuono, embe koro nyaka oti gi rieko ni to ang'o matimore around. Gik moko mag regional politics magi important, nikech inyalo yudo problem me nyalo paro ni gimomiyo jo Kuria dwaro their own country. Kidhi Bungoma kucho yiro ni Tachoni dwaro their own country to gi other places, nikech gi feel ignored. Emomiyo kitimo yiero machalo kamae, to magi be nyaka kaw into account, nikech be constitution katiba maro recognize gini regional balance nyaka bedi. Ok inyal bedo ni community machalo kaka Kuria kacha ni ok inyal wuok kata gi deputy speaker kata ng'at manyalo chair. Mano ok nyal bedo. Kenya osebedo independent for over 60 years. Ok inyal yudo nitie community ma ok nyal produce ng'at moro manyalo chair